Erokamano Nyakaramoga Jwang kuom kete Ramogi TV en thuolo machielo ma bende wakelo ni weche mopogore opogore e chenro mag migago ka gin kaachiel gi weche ma owuokie doho kaachiel gi mamoko ma wuokie kor gwenge. Machiegni to mokwongo thuond weche. Philip Aroko ma en achiel kuom jogo mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were owe thuolo gi rambun mar Sh300,000. Duol mar National Police Service dwaro mondo chak chenro mar ndiko obila maromo 10,000 madhi konyo ahinya e yiero ma 2027. Riwruok jopuonj e kaunti ma Siaya kwayo migawo mar somo mondo ogol e tich director mar somo e kaunti no Leonard Mbugwa. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Dichuo moro gi jaode ochopo e doho ma Siaya kitudo gi nek ma ji 9 ma joot achiel manowito ngimagi bang' mach wang'o odgi e gweng' ma Upanda e kar chung' od bura ma Ugunja dweche 2 mokalo. Christopher Wino gi jaode Roslyn Awuor kata kamano nodagi yie keth ma kamano e nyim jang'ad bura David Kemei kama ne okil mochung'negi nokwayo doho mondo wegi thuolo kod rambun. Burano ibiro wich kendo tarik 9 dwe mar auchiel higani kama jang'ad burano biro yango ka achijego inyalo bi we thuolo kata oyo e kinde ma anyuola mar familia manowito ngimagi to dwaro ni mondo mi otim nonro mapiyo. Ji ariyogo itudo kod nek kokalo kuom mach mar Ouma Adala, jaode Jacinta Anyango to gi nyithindgi 7. Adult with them and they confirm to me that they can raise cash bail, 10 shillings per hundred each. Let's take the date for the child conference. Monday, 9th of June. Is it okay with Mr. Barber? I'm confirming the date, my lord. 9? And first looks okay. 12? 9 is okay, my lord. So 9 June? Tarehe 9 chico. Achija Adeko chopi e doho ma Siaya kitudo gi nek mar Willis Ayeko mane tiyo kod kambi mar Wells Fargo higa mokalo. Achijego magin Victor Umokoth, Samuel Onyango kod Duncan Ochieng nochopo e nyim jang'ad bura David Kimei kodonjnegi kod nek makamano. E bura mano winjo dichieng' manyoro, jabero mar sirkal maduong' Jansen Oduor owacho ni Willis nowito ngimane kaluwore kod hinyruok marach mag wich. Ayeko ma bende ne olal dwe mar 10 tarik 18 higa mokalo ne odogo yud ringre e tong' mar Siaya gi Kakamega. Not to give us another date. Before what they are asking. So by now will be a discussion to indicate that parties identify
Jodak e gweng' ma Kalabala e sub-location e Musiruli e Muhaya nigi lit kod kuyo bang' fwenyo ni ji 6 manowito ngimagi e mach manomuoch Kibra en jogo mawuok e familia achiel. Dina Amisi nowacho ni ne gifwenyo wachno kokalo e ong'we yamo bang' wuodgi ma Francis rem chopo e dala owadgi manosenindo Ernest Ombima. Familia no koro kwayo kony koa kuom sirikal mondo konyie kowo jogi manowito ngimagi e masira mar mach Kibra no. Familia machielo mawuok e ward ma North East Bunyore bende owito jogegi 2 e masira no, kamano kelo kwan jogo mowito ngimagi kowuok e Muhaya nyaka ji 10. Ernest Ombima alikuwa hapa last week, akanielezea habari yake, tukaelewana, akanialika kitu, akaniambia Jumamosi mama nitakuletea kitu. Sasa Jumamosi ijafika, sichapata habari yake. Habari yake ninapata ni kifo. Sasa hii tuko na usuni kupoteza huyo mtoto wetu. Yeye ndio anapangianga hapa vitu yote, kama tuko na matanga na mna hii, yeye ndio tunawekanga yeye mbele. Atupangie kila kitu. Sasa tunahusunika sana kwa kifo yake, ilikuwa kifo mbaya. Mimi niko na huzuni kwa sababu nimepoteza pamoja na mke mwenza. Niko na huzuni sana. Ningeomba tu serikali watusaidie, mwili wake pamoja na familia yake yote ikuje kwa boma tuwazike kwa amani. Na serikali naomba tu mtusaidie. Niliona mtukufu rais akiahidi jana kwa TV ya kwamba atachukua mzigo wa kusaidia mazishi haya. Afanye hivyo pamoja na gavana wa Nairobi. Watusaidie vile walivyoahidi. Na sisi hapa hatuna nguvu kwa sababu hii imetupata, na hata kufikiria cha kufanya hatuna. Nguvu zote tunaangalia kwa serikali yetu tukufu ya Kenya. Sikun nyiri mamo e Nyabohanse olor bang' jopuonjre ng'anyo kendo ketho mwandu odiochieng' manyoro. Ng'anyo mobiro kaluwore gi tho ma japuonjre ma jaklas 12 e skundno chieng' Jumapil ma tarik 26 mar dwe mar abich higani. Direkta e migawo mar somo e kaunti no ma Migori Jacob Onyiego oyango ni sikundno olor kendo jopuonjre oor dala nikech ne gichako ketho mwandu mag sikul. Onyiego nowacho ni jopuonjre ma tho mare okelo ng'anyo ni ne oriko nitiere kod jowetene ka giyudo tiegruok mar wer e kinde manolwar piny, kendo ka noring kode osiptal maduong' ma Migori to nowito ngimane. Nowacho ni gichich ni japuonjre ni ne nyalo bedo kod tuo moro mopondo e dende. Mae biro e kinde ma jonyuol japuonjre no manowito ngimane Debra Ngachwa to pod nitiere kod penjo mathoth moloyo duoko. Kufika saa 10 nimepata mtoto wangu amekufa. Na ripoti ambayo nilipewa ni kwamba mtoto wangu ni mgonjwa. Nienda amekuwa admitted Migori. Mimi kufika Migori napata mtoto ako mochari. Na vile aliingia mochari nikauliza, sikupata full information vile hiyo mtoto aliingia katika hiyo mochari. Sasa ilikuwaje? Wakaniambia kwamba mtoto alianguka. Alipoanguka mlichukua hatua gani? Wakasema kwamba mtoto walimkimbisha hospitali. Sasa hiyo hospitali nani mzazi alichua? Mtoto alianguka saa 5. Mzazi anaambiwa saa 8 ikielekea saa 9. Na kufika kitambo utoke hapa ufike Migori, hiyo ni saa 10 tayari. Mtoto ameshaingizwa mochari na mtoto alianguka saa 5. Yaani hiyo neno inatuuma sana. So sasa tunasema kwamba kwa serikali inafaa isingatie kabisa, ifuatilie uongozi wa hiyo shule kwamba iko namna gani. Jaod bura ma Wajir North Ibrahim Sanei oseo jatend duond bura mar ODM Raila Odinga kuom chung' mare ewi wach mar golo omenda mar NG-CDF e lwet jood bura. Sanei wacho ni omenda go osekonyo e chwalo dongruok e kuonde chung' od buche ma pachoka, kolero ni jood bura biro rieyo chike omenda go kaluwore gi ng'eto mar doho. Osiro lwedo okang' ma sirikal mamalo geto kao mar chuogo sub-county moro e alwora ma nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Mine is to request the former Prime Minister Raila Amolo Odinga to rethink on his position on CDF. CDF is the best thing to have happened in this country. CDF has done much. It is the only reflection of equity in this country. Without CDF, there is no equity.
Nyakwaramogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago ka ayudo ote ka mar Oraro wuod Nyasiaya Jamabijo Asembo wacho ni en gi jaode Violet Oraro mar Kabocho Bera kendo gineno migago e yo makare. Pastor Mondi Otiche mar Gemo Nyinyore wacho ni en gi Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Otongo ka gineno migago. Kaeto machielo wacho ni Nyinga Arusha wuod Kanyimach wacho ni ler mokalo. Wamor ka kukelonwa habari an Pastor Mondi Otiche aparo ni nuori aparo ni mano nuore kendo ka kuom mano wadhi e yweyo mokwongo to wabro duogo bang' thuolo machuok kik idhi mabor. Mwezi kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lo. Anado wacho ni wachni mogik kae. Wuoge altar. Nikech ka chopo kanyo, tayudi kichung'e altar. To anabro timo ni gimoro malich ahinya, maonge ng'ato ng'ata dalo kata chiel mabro timo arus kendo. Machigni Nyakwaramogi Jwang'e chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek Nyakwaramogi Jwang'e akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakwaramogi Jwang'e Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en matagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie, ninyuok
kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge maiye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo duol mar National Police Service dwaro chako chenro mar ndiko obila maromo 10,000 madhi konyo ahinya te yiero mar 2027. Ogai mar obila Douglas Kanja owacho ni gidwa chako chenro makamano e dwe mar 7 ni mar pok gindiko obila manyien sani kuom thuolo mar higni 3 ka nyaka sani obila maromo 4,569 oseweyo tich chakre higa mar 2022. Bende nomedo ni Maeri timo mar keto ler e chenro ni gibiro nono apisa duto mandiko obila manyien ka bende gichano mar kete e lela mondo mi jopiny obed gadiera. Pili anataka kuunganisha Wakenya. Huwezi kuunganisha Wakenya kama hauna wengine. So hiyo ni theory ya campaign. Ile kitu rais wetu anajua sana ni kucampaign. Lakini nataka kutuambia sasa ni maendeleo. Najua akinipa askari sitachukua. Sitachukua wao. Nitatumiwa askari sasa wa kunimaliza. Yule ndio nimejichagulia, huyo ndio wangu. Wakinipa mwingine sitachukua. Nitatembea bila. Ni huzuni ninayo kubwa sana kuona mheshimiwa wetu Mama Jane Kihara amenyang'anywa askari. Hiyo ni jambo mbaya sana. Na kwa kusema ukweli, bila mambo na kutetea mheshimiwa, yeye pia ni mama na mambo mbaya inaweza fanyikia mama. Siamini ya kwamba huyu ni president ambaye mimi nilichagua na ambaye mimi namjua, kwa sababu wakati president alikuwa anakuja kwa mheshimiwa Jane Kihara alikuwa anaketi na sisi, na mheshimiwa anahakikisha ya kwamba tumesajili watu wengi sana kwa chama. Moko kuom jod bura mamine owuok tung' mosuogi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua e weche motenore gi jongolo manolimo jalup jatend piny Kithure Kindiki. Kane giwuoyo e gweng' ma Matukwe ka chung' od bura ma Kituku Masaba, jotelogo nowacho ni wuoyo mar Rigathi Gachagua ne en mar pogo oganda. Jotelogo nosiro lwedo sirikal manywanda kendo kwayo oganda jo Kenya mondo obedie achiel kendo chiwo thuolo ne sirikal mondo ochop singo mane gichiwo ne jo Kenya. Jana nilisikia mtu mmoja akisema ya kwamba wale wazanii ambao waliitwa na naibu wa rais katika Karen, ati hawa watu ni watu wake. Hawa watoto wetu ambao wanaimba hapa ni watoto wa Jerusha ama ni watoto wa Kenya mzima? Ni watoto wa Jerusha ama ni watoto wa Kenya mzima? Usifikirie ati wewe uko na power. You are so powerless. Kwa hivyo hata ukiambia ati hawa artists wasiimbe, wasiende kudance pale, ati sijui watu wataenda. Ni wewe. Ikiwa wewe hutaki kwenda kudance dance ya Samido, wewe kwako, kaa kwako na bibi yako na mtakuwa sawa. Sisi tutaenda huko na tutachapa muziki. Mtawafollow artist kweli? Sisi we are supporting artists 100%. Waimbe, hata wengine wa hapa mniimbie wimbo yangu yenye nitakuwa na kampenia kule Vihiga nikiwa governor 2027. Sisi tuna support serikali itufanyie kazi, kwa sababu serikali ndio iko na resources. Tukitaka barabara lazima tuende tukae na serikali karibu. Tukitaka shule zetu zifanye kazi lazima tukae karibu na serikali. Kwa hivyo nimeomba, badala ya kukaa kupiga mdomo, kupiga siasa ya bure, tuelekee mahali kazi inafanyika.
Duol ma The National Police Service dwaro mondo mi chak chenro mar ndiko obila maromo 10,000 madhi konyo ahinya e yiero ma 2027. Ogai mar obila Douglas Kanja owacho ni gidwa chako chenro ma kamano e dwe mar 7 ni mar pogi ndiko obila manyien kuom higni 3 sani, ka obila maromo 4,569 oseweyo tich chakre 2022. Omedo ni mar keto ler e chenro ni gibiro nono apisa duto mandiko obila manyien ka bende gichano mar kete lela e tipo mondo jopiny olu chenrogo. One of the lessons learned is the need for transparent criteria and communication. And we've observed this issue in the past exercise. And the biggest challenge is the ambiguity in selection criteria, led by the public mistrust and candidate confusion. The current, or what we are recommending, is a clear publication of recruitment guidelines, selection criteria, and scoring method through official platforms. The other issue is the corruption, weaknesses, legitimacy, and public confidence. We've observed issue in past exercise being a widespread reports of bribery and favoritism in recruitment, reduced public trust. We are recommending that we collaborate with EACC, IPOA for monitoring, use of anonymous reporting tool, and disciplinary measures for implicated. Mago negina chenro mar biro ndiko obila mamoko kaluwore gi bero ni pok ondiko obila kuom thuolo mar higni 3. Ka wadhi nyime, jatend duond bura mar PLP Martha Karua oseweche moko manyowache gi jood bura ma Tanzania bang' ka nondhiye kendo dinne ma oduoge pacho ka juma mokalo kowacho ni piny Tanzania odhi ataro ma chike gi giwegi kuom kawo okang' mar riembo jokedo ne ratich oganda. A state that can openly violate its own constitution and laws, the laws of the region, international laws, is incapable of protecting the rights of its citizens, especially citizens charged with politically motivated cases like Tundu Lissu. And I have tagged all the necessary institutions. That suffices. We will not descend to their levels. Yeah, sure. It will not be sectional, and do not elevate that to be cleanliness. Okay. Yes. Thank you very much. Riwruok mar Governors sani koro dwaro ni jokanyo mag weche dongruok mondo ti gi counties achiel kachiel moloyo tiyo gi sirikal mamalo aching'. Kane giwuoyo e boma ma Naivasha, Governors go ywak ni sirikal mamalo osebedo ka yulo gi chwalo tije mag dongruok ne counties. We must fight for devolution, because it is the only way that we will transform our country. And devolution was not born out of an individual's mind. It was born out of the minds of Kenyans who fought and said, yes, this is the way to go. And therefore, let us work, and I will call upon our partners here. National government will tell you many things because they have sovereignty, and they must be the people that must do all the collaterals and what have you. But the implementation of any program, no matter what you call it, be it a fertilizer program, whatever program, can only be implemented in the counties. The counties have structures, and within that, we are able to move. Riwruok jopuonj e kaunti ma Siaya kwayo migawo mar somo mondo ogolie tich director mar somo e kaunti no Leonard Mbugua kuom rocho chenro mag somo kendo koso tiyo kod ratiro e yore mag omenda. Jatend jopuonj mar riwruok NAT kod mano mar Kupet bade ma Siaya kwayo mondo mi otim nonro mar omenda moseti godo e bwo dweche 3 mokalo. Kane olosi apisi mar NAT bade ma Siaya, jagoro maduong' mar riwruogno Alex Dunga kod nyawadgi ma Kupet Sam Opondo nowacho ni giseoro kwayo ne jagoro maduong' e migawono mar golo oko Leonard Mbugua. We have principals of secondary schools and heads of institutions in primary schools who have already been transferred.
but they cannot move to their new stations. Reason being, the county director has insisted on carrying out some kind of audit, thereby delaying movement to the institutions where the teachers have been transferred. This is causing a lot of anxiety to the principals and heads of institutions. The county director of education is usurping the role of the board of management of our schools by usurping the powers of board of management, who should award contracts to schools. Contractors to schools. And let me tell you, and I'm giving an example of KPIL. He gave a directive that all institutions, those he has interest in, will not award contract to the contractors. He is coming with a list of identified contractors that the school must choose from it. That is against the public procurement law. Yes. The training for the managers is for 3 days, and it is supposed to cost 7,500 for each institution. And again, these figures are given by KEMI. The money is normally deposited into a KEMI account once the amount is collected at sub-county level by the KEPSHA or KESHA officials. Roere mapacho ka yudo tiegruok matiyo kod gige tedo marita alwora kendo ok nyal hinyo ngima oganda. Marien kokalo kuom tudruok e riwruok ma ok mar piny owacho komakore kod Youth Fund kod mbalariany ma Tom Mboya. Tiegruok ma kamano dhi kawo ndalo 3 kendo kelo kanyakla rowere mawuok e counties ma kaluo ka gidwaro mar konyo rowerego bedo gi mijing'o e konyo kedo gi pek mikelo gi lokruok mar lwasi. Moko kuom gigo ma riwruogego kedo ne en semo jopiny e wi tiyo gi maka kod yien magolo iro kendo ketho alwora ka gichiwo kata ka gijiwo tiyo gi lony manyasani kata teko mar sola e tedo kod rito alwora. Chenrono bende geto chiwo puonj ne rowere e wi kaka ginyalo konyo e kedo gi pek makelo kata mikelo gi lokruok e kor lwasi. Climate Resilience Program of ACTS. We have organized this workshop, which is funded by International Development Research Council of Canada, to bring young men and women together to have a conversation on the topic on clean energy and entrepreneurship as a way of addressing some of the issues of climate change that we are having in the country. We have allocated funding for that product so that we bring as many as possible young people who are keen to undertake entrepreneurship in activities that are related to climate change and action. We know that we have quite a lot of innovations in the country that seek to address climate change. The challenge actually is how to ensure that they go to the market and they scale. So that is the particular experience that we are bringing here, and to ensure that the young people, the youth, have the skills, the necessary skills that are needed to grow their businesses. This is going to be important for those young people to know that there is a platform where they can actually come up with an idea, an innovation that can be supported through Youth Development Fund so that they can create jobs. Because to us as an institution, this is one way by which we want to expose our students to know that they don't need to go out there and look for a job, but they can start co-creating ideas so that when they complete their studies, they will be able to have created employment. Piny owacho kokalo kuom migawo mar tudruok kod mbui komakore kod jachung' e sekta ma ji giwegi odhi nyime kod chiwo tiegruok e yore mag tudruok manyasani ne jopiny, mano manyalo konyogi yudo tije e mbui. Kane owuoyo e gwenge ma Eldoret e kaunti ma Baringo, jatend migawo mar tudruok William Kabogo noyango ber mar tiegruokno kowacho ni mano biro bero uchumi mar yore tudruok manyasani e pacho ka. Mahingo ji 180 noyudo tiegruok e wi tiyo kod kompyuta kod yore tudruok mamoko manyasani. Wakenya wapate ajira.
Ya muhimu ni kitu gani wewe unapelekea watoto nyumbani? Ni kitu gani huyu atafanya nini dijitali aweze kujimudu kimaisha? Hiyo ndio sababu sisi tuko hapa siku ya leo. We have now trained 6,200 and more youths across 39 counties in Kenya. This is no small achievement. You deserve to celebrate. In as far as training is concerned, we've been able to train approximately 697,000 young people in digital skills, and out of that, over 169,000 have already been linked with online job opportunities. Roere madiroma gana chiel mawuok e kachung'ol bura ma Malindi e kaunti ma Kilifi owuok oko ka gigeto yudo tije pinje maoko. Kanowuoyo e kinde romo mar ndikruok rowerego, jatend migawo mar tije Alfred Mutua okoni rowere maonge obok mag wuoth mondo mi ondikre mbui mar eCitizen eka giyudo tesego mapiyo. Moko kuom rowerego oyango ni gin gi geno mar yudo tijego e kinde ma jotelo e gwengego eko ogolo ywak e wi kwan mamalo mar rowere maonge tije e alworano ka gikwayogi mondo mi girit tijegigo. Hivi leo ndio tumeanza mpango wa kazi majuu, mpango huu ambao tumeanzisha hapa Pwani, tukianzia Malindi leo, kesho Kilifi, kesho kutwa Mombasa na Alhamisi kwa majaliwa tukiwa kule Ukunda, Diani, Kwale County. Mpango huu tumeleta kazi zaidi ya 3,500, naona zimeongezeka zitafika karibu kazi 4,000. Kumaanisha kwamba Malindi kazi zenyu ni 1,000. Kwa hivyo tukijikaza vizuri, hizo ni kazi 1,000, muweze kupata kazi muende ng'ambo. Mimi ninashukuru sana kwa upande wangu, upande wa Sabaki Ward, vijana wamejitokezea kwa wingi. Mkiangalia hiyo hali ya anga vile ilivyo, ni kuaminisha kuwa vijana wako na shida ya ajira. So tuko pamoja nao hapa, tunanyeshewa hapa kuhakikisha vijana wetu wamechukuliwa na wamepata hizo nafasi za kazi. Nimekuja hapa kutoka saa 2 kwa sababu ya kuja kutafuta ajira. Nimekuja kutafuta ajira kwa sababu niko na familia na nataka hiyo familia ni hakimu kwa sababu sina kazi. Huo mradi ambao serikali wametoa mimi naona ni mzuri sana kwa sababu unatusaidia hata wengine ambao hatuna pesa pia tunapata nafasi ya kwenda huko ni kutafuta kazi. Anyuola moro e kaunti ma Uasin Gishu ywak ne sirikal mondo konygi e duoko ringre nyathi gi pacho ka e chenro mar ik. Martha Wanjiru nowito ngimane e piny Saudi Arabia dweche 9 mokalo e yo ma ok ler ka gie sani anyuola mare ting' mar duoko ringre nyargi e pacho ka koro bembogi. Kaka Cynthia Onyango leronwa, anyuola no midhiero mako mar duoko ringre pacho ka mondo mi gimiye kopo mogik. Lit kod kuyo e chal mar anyuola ni modak e gweng' ma Kiplombe, boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Kuom dweche 9 sani, anyuola mar Martha Wanjiru mane en jahigni 28 osebedo ka ywago nyargi ma ringre mare okwamo e piny Saudi Arabia e kinde manodhi tiyo tij ot. Alitoka hapa mwezi wa 7 tarehe 22 kwenda kazi upande wa Saudia. Alipokuwa huko tulikuwa tunaongea naye kwa simu, nikamuuliza kama ako na shida, akaniambia ana shida yoyote. Usilalangi kabisa, silalangi. Anyuola ni koro ywak kendo kwayo mondo konygi kelo ringre nyargi e pacho kam, ka giwacho ni ng'ama notero nyargi e pinyno koro dwaro shillings milion 1 eka olos chenro mar duoko ringre mar Martha Wanjiru pacho kam. Pesa ma anyuola ni wacho ni onge go kamingi to mirima omako chunye. Hapo kwa ofisi yake ndio alituambia kenye kinaendelea. Ndio akatuambia msichana alikufa na shida ya moyo na alikufa akikimbishwa hospitali. Sasa sijui ni nini iliendelea kwa sababu mtoto wangu hajawahi kuwa na shida ya moyo. Ile alikuwa ametupangia atatubadilisha maisha yetu na mama yangu hapa. Lakini nasikia nimeumia roho mbaya sana.
tunataka tu usaidizi tu, tunataka tusaidiwe tu, mwili irudi, tumuzike, turidhike roho zetu. Hata anyuola ni wacho ni ne giyudo ote ma oko yangore ewi tho mar nyargi, lakini tena kufika mbele katoka obstacle nyingine, mara sijui huyu mtoto alijiua, sijui alijiulia police station. Hasa tukaanza tena kuchanganyikiwa. Huwa inatangaza kwamba wanatafutia vijana kazi katika nchi za nje, but swali ni kwamba wengi ambao sisi kama human rights huwa tuna receive miri kutoka sehemu za nje, almost 10 bodies from outside the country in a month. Sasa tunajiuliza kama hii ni kijinjio ambao watoto wetu ambao Alfred Mutua na watafutia na wapeleka kule. Anyuola ni bende kwayo sirikal mondo keto kenge makare mag neno ni jo Kenya mawuok e pacho ka kadhi tiyo e pinje maoko rit ngimagi e yo makare. Cynthia Onyango, Ramogi TV. En wach malit ahinya, wageno ni Nyasaye biro telonegi mondo giyud ratiro kata mondo giyud kaka ginyalo kelo ringre nyathigino pacho. Kawadhi nyime, ni jodolo mawuok e piny Luo kokalo e bwo mabul ma Nyanza Council of Churches koro kwayo oganda mondo wuok kar romgi rwako welo kotelnegi kod jatend piny William Ruto e nyasi mar Madaraka midhi bagi e giko juma ni e boma ma Homa Bay. Jodologo wacho ni oganda Luo nyaka koro nyis kido maber seche ma welo biro, kendo gikwayo josiasa ma Kaluo mondo ket tenge pogruok moro amora ma gin godo e neno ni nyasino orumo e yor kwe. Jodologo wacho ni nyasino biro loko lwasi mar Homa Bay kod alwora mare ma nyaka sani oseyudo chenro mag dongruok moting'o nyaka alap mar Raila Odinga, ma ka bende gikwayo oganda mondo med mana siro sirikand William Ruto. Nyasi dhi bedo maduong' Homa Bay, warwako kanisa wate gi jodolo te to gi members mag raia ma jo Nyanza mondo ubi uduto te warwak president gi mor gi hera mang'eny mondo mi one ni adieri wan kode. Warwako kendo wageno riwruok maduong' mar broad-based government ma Nyasaye okelonwa e yo makare ni. Watwiri chuny achiel mondo walam Nyasaye mondo kwe bedie ma weche manono kik bedie. Warwako ji te e Luo Nyanza kamoro amora uchopi e nyasi maduong' madhi bedo Homa Bay. Warwako ji te kik ng'ato dong' e nyasi ni. En nyasi malich mokadho mwadhi nene ber ma Jehova Nyasaye kolure gi hera maduong' ma Nyasaye oherowago jo Nyanza. Wadwa kwayo ji te ma Nyanza, bed ni gin kanisni, bed ni gin josiasa, bed ni gin jo-youth, bed ni gin mine, bed ni gin nyithindo matindo, waherre uru odiochieng'ni, wanyisru hera nikech sama celebration ni dhi timore, ji dhi ng'iyowa e piny mangima. To mae sama wabe wanyalo bedo jokisera mondo warwak jogo manyalo biro mondo tim ohala, mondo bed kodwa, mondo konywa. Koro wamor Madaraka Day mabiro tarik 1 dwe mar 6 2025 pok nwaneno. Wadwa mana gon erokamano ne president kokalo kuom the host men Governor Gladys Wanga motimo ma. Achich Philip Aroko mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were gikone to koro e thuolo gi doho mamalo ma Kibra. E ng'eto mare, jang'ad bura Diana Kaveza nochiwo chik ni pod ok oyiene Aroko dhi e kaunti ma Homa Bay, romo kata loso gi achije mamoko kod loso gi anyuola mar mosenindo Ong'ondo Were. Efinya Kidi nigi ler mathoth. Erokamano ahinya antiere doho mamalo ma Kibra kama chich machielo Philip Aroko ma bende itudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nochwale nyim doho noendo ma Kibra kawuono. Kaluwore gi apis jamin wach, Aroko osetiyo kodgi makare kendo yo mowinjore moloyo te yor timo nonro kod fwenyo gigo mamoko ma bende gitiyo godo kata ma digihe tiyo godo e timo nonro margi mar fwenyo gimomiyo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nonegi e yo makamano. Bende kaluwore gi apis jamin wach
odiochieng' ma kawuono gikwayo mondo mi kapo nono doho uweyo Achich Philip Aroko thuolo to pod ginyalo mana tiyo gi chike mano chiw gi doho no endo ma JKIA. Eng'eto mare kawuono jang'ad bura Diana Kavetsa ma bende jang'ad bura e doho ni endi ma Kibra ochiwo chike mana kaka nyawadgi Irene Gishobi ma doho ma JKIA. Omedo chiwo chik ni Aroko ok oyiene dhi e kaunti no endo ma Homa Bay ma bende kuma dalane nitiere. Bende owacho ni nyaka ochiw oboke ne mar wuoth ne doho ni endi ma Kibra. To bende kapo nono ni oboke go eko nosechiw e doho ma JKIA, oboke go eko kachiel gi ji ariyo ma wede Aroko nyaka chwal e nyim doho ni endi ma Kibra eka ibiro weye thuolo. Gisani pod Aroko ntiere mana e doho ni endi ma Kibra kirito mondo mi oboke ne go eko ochop ka endi kowuok e doho ma JKIA. Kapo ni onge penjo mora mora aduoko ni thuolo ni endi. Erokamano Efinya Kidi kowuok Kibra. Ka wadhi nyime ni kwan jogo madhi e kuonde thieth mag manyo kony bang' temo golo iye e yo ma ok ni kare midendo ni post abortion care ni malo e kaunti ma Migori kaluwore gi lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti no. Lipot mogol kod migawo mar thieth yango ni e kinde ma dweche ariyo mokalo rowere manyiri ariyo osewito ngimagi bang' golo iyegi e yo ma ok owinjore. George Juma leronwa mathoth. Midhieche ma ikelo kod golo iye pacho kae ma oting'o thoge pod gin mago ma migawo mar thieth kod migepe mamoko e pacho kae pod kedo godo. Lipot mogol e higani kod riwruogno mar Africa Population and Health Research Center yango ni kwan mine kod nyiri maromo 2,850,350 346 ne omako iye ka kuom kwanni maromo 1,435 988 nomako iye kok gichano. Gino momiyo kwan mine kata nyiri maromo 792 694 ne ogolo iyegi e higa mag 2023. Lipod ni yango ni atamalo 78.6 mag jogo mane ogolo iye gin jogo eko mantie keny. Mana kaka counties kedo kod midhieche gi ma ikelo kod golo iye, migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod migepe mamoko bende dhi nyime kod kedo kod midhieche gi e yore mopogore opogore ma oting'o mano mar puonjo oganda. Most of the people who go to these unsafe places for unsafe abortion, they are not free to disclose these facilities where they visit. And sometimes it only come out maybe when you lose a mother. Wan mamalo mag mine kata nyiri madhi manyo thieth e osiptende bang' golo iyegi ma ong'ere kod dho ngere kaka post abortion care nitie malo e kaunti ma Migori. We still have so many cases coming to our facility for post-abortion care services. If your man are not qualified to provide PAC services, then they secure unsafe abortion. And most cases when they go to those unsafe places, they don't show up in our facility as Samaber Mwanyalo Konyogi. Apisa mochuni chendogo mag nyodo reproductive health e kaunti ma Migori Joseph Okidi wach ni rawere manyiri maromo ariyo ne owito ngimagi e kinde mar dweche ariyo e kaunti ma Migori kaluwore kod midhiero ma itudo kod golo iye. Like 2 cases mwawachogo iyudo ka gidhi facility gidhi secure unsafe abortion. Then they stayed in those facilities and come to our facility very late. E okang' mar geng'o midhierogo ma oting'o thoge mag mine kachiel kod nyiri ma ikelo kod golo iye, migawo mar thieth e kaunti ma Migori dhi nyime kod puonjo oganda kaka inyalo geng' midhieche ma itudo kod golo iye. Gibiro at very late stages, where can we really get good treatment mondo gikonygi mapiyo mondo bed gichangi. So we really continue with the community sensitization. The level 4 facilities, the health centers, they are people that we have trained so that if mothers come to the facility with unsafe abortion, then they are able to actually provide post-abortion care. Jalup apisa mochuni chendogo mag nyode kaunti ma Migori Susan Agunda wach ni gitemo kono oganda mondo koro kom nyuol mondo kigibedi ka gimako iye mok giikore. Nyithindwa matindo tindo ma bedo gi iye mowiu pod giparo ni mondo gidhi skul, gin bende puonjgi uru kaka ginyalo temo mondo kik giyud iye ma owiu. Watem puonjogi maber how can they prevent the unwanted pregnancies. Ka opogore kod thoge ma ikelo kod golo iye, jolony e weche mag thieth wacho ni seche ma ng'ato golo iye e yo mok owinjore, ofuku mar nyuol bende koro nyalo yiech, gin momiyo ok inyal ting'o nyathi e kind ngimagi duto. Jolony wacho ni bedo ni mine kata nyiri mathoth madwaro golo iye oluor dhi osiptende mantiere kod jolony emosemiyo thothgi koro pod dhi kuom joblek mondo koro gol iye.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwara Ramogi, wadhi yweyo mar ariyo kapok wachopo kanyo. Lawi wuod Adore mar Rinya owacho noneno Ramogi o makare gin kod Ochieng' Onacho ka entiere Luanda Konyango, kaeto Steve watching from Rongo Town. Erokamano. Okay, ng'ato to oro ote makuyo. Kaeto machielo bende wacho ni Migago ler mokalo an Onyango Odhiambo Jalie School, kaeto kowuok Luanda Kotieno kata Konyango. Lawi wuod Adore ononuore kanyo kendo. Watching live from Kopanga border with my wife Frida Ma Gonzaga wuod Kopanga border, Migori County. Erokamano ahinya, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get Skuma at 29 from